Okwe kendo jaera mar Ramogi Tv machiegni weche manyien makagi kacha nyinga Milton Ochieng. Gikone to bod mochung'ne chwalo omenda mag somo ne jopuonjre mag mbalariany HELB otieko chenro mar yango hola mibiro mi jopuonjre manie higi mokwongo mar somo e mbalariany kod kuonde tiegruok mag TVET kokalo e lai manyien mar chwalo omenda go. Kaluwore kod barua mowuok e migawo mar somo, omenda go ibiro chwal ne jopuonjre mopuodh kwayo magi e mbalariany kod e aguchgi mag bengi kochakore tarik 7 mar dwe mar 11 higani. Jopuonjre ikwayo mondo neni nonro magi mag bengi mane gichiwo ni kare e kinde ndikruok kane gikwayo hola makamago. Maeri timore seche ma jopuonjre mag mbalariany mopogore osebedo ka ng'anyo ka gisundo HELB mondo gol omenda mag somo ne jopuonjre. Ng'at achiel owito ngimane bang' otruombore kuome e gweng' ma Junda, Kisauni kaluwore gi koth mapek machwe kaunti ma Mombasa. Kaluwore gi Jamle Kaugo ma en jalup County Commissioner e Kisauni kanyo, jago mowito ngimane en dichuo mane ne orikni e ode e seche mane koth machwe matek ne omuomo ode moruombore kuome mo otho kanyo. Kodhno bende norocho chenro mag wuoth e apaya ma Kibarani e seche mag okinyi kaluwore gi pi oula manopong' mokwako apayano. Kamano bende familia malo 100 odong' maonge udi e gwenge ma Tigani e kaunti ma Meru tok koth maduong' otieno mokalo. Dichuo moro bende owito ngimane tok pi oula yweye e gwenge ma Lare. Nyumba moja ile tulikuwa tumeweka vitu vyote, chakula na nguo, ikaenda ikasombwa na maji, ikaanguka, ikabomoka. Kijana yule alikuwa amebaki ndani, akatoka tu, alinusurika tu kwa upeo wa nywele tu hivyo. Sasa saa hii sisi hatuna nguo, hatuna chakula, mahali hata ya kulala, materials zote, blankets zote zimeloa maji, zingine hata zimebeba viatu ya kijana ya shule na hata uniform siliana la maji. Kiongozi wa taifa alitangaza akasema hakuna El Nino tena. Mwanzo ilitangazwa kuwa El Nino iko, wakatenga pesa. Hizi pesa zilitengwa kwa sababu ya majanga kama haya. Je, alipotangaza kuwa hakuna El Nino tena, hizi pesa zilirudi kwenye mifuko ama bado zilitengwa ikiwa ni za hii madhara? I think this is the right time that the funds that were set for the El Nino preparedness should come in place and they try to help these people, because also utarealize hata mahali tunaongea mambo ya maji kunahitaji diversions. I don't know whether that money is still applicable to do such, because now we need a permanent solution about this. Migawo mar somo biro chiwo tiegruok momedore ne jopuonjre sikunde mag tije lwedo TVETs bang' yangore ni nitie pogruok maduong' e kind kit somo magiyudo kod kit lony madwarore e tije makamago. Jagoro migawo mar somo Laktar Esther Dhara ne oyango no dwaro mondo jopuonjre ong'e kaka lony manyasani tiyo mondo mi kik gimi jogo mandiko ji tije kembe tich matek mar miyo gi puonj manyien. We believe that should be possible within the CDAC info trainer. I'm calling him chief trainer because that... In the TVET institution, we have very many machines that we have realized not all our trainers know how to use. So we are getting trainers from industry to come and debug this training on our trainers on the use of the industry and how they are going to use these machines. On the use of the machines and how they are going to use them to be able to train our trainees. That every 3 years we need to have a refresher course. Technology is moving very, very fast. The teacher of 1960 will not fit into this, into this world. Even the one who was trained last year will find that, especially in these lines of technology, will have been left behind by technology. Some of them are not equal to the task. The papers are not relating with the tasks that are being given. So I want to challenge the TVET institution also to see to it that they don't hire these students just to put them in the market and then they are found wanting. Something must be done. Either they think of refresher courses or training these people.
Min od jatend piny Rachel Ruto oyie masiro nyithindo mang'awe pachoka bang' kwayo manoorne kowuok kuom jata chenro maduong' mar riwruok mochung'ne ng'iyo chal ma nyithindo makamago e pachoka kata Child Welfare Society. Mama Rachel nolimo kadak mag nyithindo mong'ere kaka mji wa Salama mantiere e kaunti ma Mombasa kama nodhi chiwe mich mag chiemo. Bende nomedo kwayo oganda ma pachoka mantiere gi nyalo mondo sire dwaro mar chiwo chiem kony ne nyithindo mang'aw kaachiel gi mago modak gi chan. Mama Rachel bende nopuoyo okang' manokaw kod riwruok mochung'ne ng'iyo chal ma nyithindo makamago e pachoka mar chwalo paro e nyim od bura maduong' ma pachoka mondo mi oga kaka itayo kuonde ma nyithindo mang'aw makamago odakie. Because of drug abuse, many parents neglect their children. They don't get that support from the community, from the family level, and here we find them. Another challenge we are having, there's that high divorce rate in the county. And it leaves mothers helpless in a way that they can't help the children. Poverty is another area. Our request on behalf of the children is that you become the voice of these children, so that you can be able to speak their issues, so that you can be able to stand for them and to stand for them. Because we really need this voice at the highest level. We will not allow our children to be trafficked out of this nation, to be used for other uses that are not proper. In our homes, we have extra beds, we have extra rooms, that taking one more child to adopt as a family is not too much. And I want to encourage every Kenyan to think about adopting a child so that we do not have our children suffer in the streets. We do not have our children congested in children's homes and places like this. Yet, we can have that extra room, we can have that extra bed, we can have that extra chair on our dining tables to be able to give to these children. Ker mar oganda Luo Dungi Randa sani koro kwayo jood bura ma kaunti ma Siaya kaachiel gi jodak ma Siaya mondo mi gavana margi James Orengo thuolo ma chopo singo manochiwe kinde kampen. Jaduong' Randa wacho ni ywaruok ma kinde ka kinde biro chocheno mag sirikal mar kaunti no. Randa nowacho magi e kinde limbe mare kaunti ma Siaya kama nolimo nyaka got Ramogi kaachiel gi paw tuke ma Migwena e kar chung' od bura ma Bondo. Bang' Randa ne oromo kod gavana James Orengo kaachiel kod spika mar od bura ma Siaya Jojo Kode. Randa chano dhi limo kaunti ma Mombasa e ndalo mabiro. Kaka en kana machielo kantie wach moro e kinda kode talunge to bedo kode mos takone jimda watimo makama to yieni maber kata marach akwayo jo Siaya ibedu mos weche mawuok e gasede misomo ni mana aeuru gasede jaketh nying ji ritu Siaya mondo bi maber agiri bedu bang' Orengo matang'e we Orengo ti onge mkono obiro we kanyo ng'ama chielo biro kata kama antie abiro we ng'ama chielo biro mbak na tich mati ma ji biro na ti maber ko tiyo marach we Orengo ti chielo chiki ya par man gi Raila go en Orengo en Anyang' en Ochila yako en Gladys nyaka no akwayo jodwa sama wantieni wabeduru one thing douru mondo chamo chiegi wayud gima ne wadwaro. Moko kuom oganda e kaunti ma Migori dwaro mondo mi piny owacho ma Migori oket okenge makare maneno ni chenro mar choko pach oganda weche dongruok otim e yo makare mondo mi oganda oyud thuolo mar golo pachgi. Kotelnegi kod jakom mar riwruok mar bunge Sako Julius Ongadi giwacho ni oganda mathoth osebed kiweyo oko e kinde choko pach oganda e chenro mag dongruok moting'o loso budget. Bende gidwaro mondo chenro mag choko pach oganda otim kochakore e ward ma ok sub county
kaka itime sani mondo mi oganda duto yud thuolo mar golo pachgi. Jodak ma Migori bende dwaro mondo mi oboke ma oting'o gigo ma oganda gole pachgi moting'o mano mar budget bende ochop ne oganda motelo ne chenro mar kawo pachgi mondo mi gisome makare. Oganda koro dwaro mondo mi chenro mar kawo pach oganda e wi chik mar omenda 2023 mondo mi onuo kendo. Mar omenda ma Migori County ka osebedo kok time yo makare. Nyocha wabedo gi mor ka jatelo mochung' ne weche mag kawo budget luongo ni budget chair committee nowacho maber ni wang' ne gidwa time yo makare. Tadwa mi kuom ranyisi manotim rongo olok kumitime chenro kodong' dakika 10 to ji onego bed ni chako timo chenro. Mano nyiso ni oganda mano yudo thuolo mondo mi ochop kanyo ne gin oganda matin. Mar ariyo, okaw gini odhi okete e sub county headquarter. Sub counties headquarters ng'enyne gibor gitung' piny koni gi koni. Oganda ok yudo thuolo makare mondo mi gichop kanyo e wang' sa. Mar adek, inwang'o ni gima ji dwa discuss ni, buk ma ji dwa ng'iyo ni, obuk mang'ongo, to thuolo mimiyou mondo mi udhi through bugni en thuolo matin mok unyal ng'iyo gimoro ka gimoro. Koro inwang'o ka kinde munyalo kawo mondo mi uwach weche motenore gik mane bugno tin. Mar adek, inwang'o ka samoro ondike gi dhok ma joma ok nyal winjo. Nikech ing'e ni seche wawuoye e joma chulo tax. Tax ichulo nyaka gi jaduong', ichulo nyaka gi kijana, ichulo gi ng'ama ong'ol. To nitie jodongo moko mok nyal winjo English. To nego bed ni manyo yo moro men bende ogolo godo pache e pesa ne nikech ma pesa jopiny. Agombo mondo bede village level, up to village level. Nikech ka kutere mkumidhe mtoka to jibo complain ni wionge ang'oa, gionge fare gang'o. To kokele diere ka nikech samoro wadil gi jok matin mane nyalo afford to jok modong' ka mind gi gin gi wisdom mantie gik mane onego giwachi ma ok ginyal chopo nikech fare, but ka do kete machiegni to de gichopo. Chenro mag wuoth nokethore apaya mawuok Siaya kochomo Nyadorera okinyi ma kawuono bang' jopuonjre masomo e bad mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga e boma ma Siaya bago ng'anyo kendo lor apayano kaluwore kod chal marach mar arita e mbalariany no. Jopuonjre go kotelnegi kod Oduor Simeon Orengo olero ni ndalo manok mokalo gisebedo ka imonjogi gi jomaundu ma ok ging'eyo kendo kwalo simbegi mag ong'we yamo kaachiel gi kompyuta kaachiel gi gige kanisa. Gilero ni dichuo mane gimako otieno ma piny norugodo kawuono kendo tere apis jorit mag mbalariany bang' yude kopondo kendo rito monjo jopuonjre manyiri ne olal nono okinyi ma kawuono. Mar security wadwani mano gikono mar mogik Eurigi jogi pimo wiwa gik moko kolal ni mar wadwa report to pesa twachulo mar security. We want the administration to tell us what is happening. We are giving them 2 hours. Kama hawezi address tutachukua action kwa mkono yetu. Thank you very much. We are losing so many things. We first lost a television, we lost laptops, we've lost church mixers. Now people are coming here trying to rape our own ladies. Comrades who have always paid. Insecurity issues is here. If they are not going to change the security here, then we are going to demand that we be taken to main campus where security is. We cannot come here to be dumped here where there is a lot of insecurity, yet our lives are in danger. Comrades, power! Comrades, power! Apisa mag obila matiyo e sendo obila ma Kibirigo e sub-county ma Nyamira South odar bang' jopiny bwogo timo ng'anyo e wi rach mar arita. Ma biro kaluwore gi medruok e weche mag kuo kaachiel gi nek mag jopiny e ndalo moko mokalo ka jonjore nomonjo dala japuonj moro kendo nego jariemb apiko e gweng'no. Jopiny go kotelnegi kod MCA ma ward ma Bonya Matatu Julius Matwere ne ose apisas mag obila kuom yulo e tich. Mimi nikutane na bodaboda ambaye haina namba hapa na isemekane inakaa hapa, haki tutaanguka na mtu. So kitu ikaa hivi, ikae ni kwamba bodaboda zote siwe na namba, alafu zifanye kazi mpaka saa ngapi? Yes, mpaka saa ngapi? Baada ya saa 3 kama bodaboda yako itaipata hapa Kibirigo ikiwa inahanya hapa, italala station. Na hata kama haina makosa bro, utaichukua baada ya wiki moja ama 2. Wengi wenu wanalaumu polisi wakisema ya kwamba officers wale ambao wanafanya pale labda pengine wamekaa sana hapa na wamezoeana na watu, or kuna wengine wanakunywa pombe sana kuliko ile kazi iliwaleta hapa.
Tumeshauriana na OSPD na kamati yetu na tumekubaliana ya kwamba hao officers wote tutawatoa. Tokoro weche mag tuke ni piem mar ng'we kinda mar New York Marathon dhi timore Jumapil mabiro ni kanyi Kenya buora igeno ni dhi yuoro. Jaloch ma kinde mokalo Sharon Lokodi biro bedo kanyakla gi jaloch mar Olympic Perez Chepchirchir kod jaloch mar silver e tuke mag Olympic Bridget Koskei. Jaloch mar Boston Marathon Hellen Obiri bende dhi piem e ng'wech ma kamano en kaachiel kod Edna Kiplagat manoloo simo mar Boston higa mar 2021. Training. No, it's looking me, to run with them because I don't have pressure. I come here to run on my own base and on my own ship. So me, I'm feeling good to be with them so that it will be the field will be very strong when we are together with them. It's been life-changing. It was a great experience, and I'm really excited that I'm back here again, and looking forward for Sunday, and I'm just happy that I have company here and I have support, and I'm healthy and excited to race. For me, I know the field is strong, the ladies are strong, and for me, competition is competition. Yeah. Mane mabro kelo wa giko mar weche manyien makagi kacha. Jael Lieta ikore mar kelo di weche manyien mag ang'ich welo kaachiel goimore. Ani luonga ni Milton Ochieng, bed godhiambo majaber.